wala mabende wito jogi masirano kawadhi nyime Jatend Kenya William Ruto kawuono ya wayanga chenro mar gero ndara mar kilomita 74 mabiro mwonyo silings bilion adek e kaonti ma Homabay. Ruto wacho ni ndara masori magunga sindo nyaka mbita biro konyo jiwo wuodhe koreu koda ka wuodhe madonje tie nam kod kargo mar rech. Jafuma marwa Millicent Adhiambo miyo walerno. Odiochieng' mar ariyo mar limbe mare e alwora ma Nyanza, Jatend Piny William Ruto olimo kaunti ma Homabay mar sidho chenro mag dongruoge mopogore. Ruto ne ochako limbe mare e kaunti no kod limo dhowath ma Mfangano e Suba North, kama ne osidho ayanga gedo mar apaya maborne romo kilomita 53 e Sena. Geto bero yore tudruok, wuoth, limbe kod ohala e bwo nam lolwe kod alworane, wach mane osir kod jatend kweth mathoth Kimani Ichung'wa e kind jotelo mamoko. Kwanza tutawajengea barabara. Mimi nimeenda kuanzisha leo ujenzi wa barabara kilomita 53 pale Mfangano. Pia nimewaambia watu wa Mfangano, mwaka ujao nitarudi hapa na feri ya serikali ya kusaidia usafiri kati ya mainland na hiyo island ya Mfangano ngambo ile. Pengine tena Your Excellency tuweke hii airstrip yenjeko hapa kidogo ikae mzuri, ni wale wanakuja matourists na ndege ndogo ndogo wapate nafasi ya kuja kuland hapa. We want Mfangano Island to be the best place. Bende owacho ni odhi chungo wach rech madonjo pachoka kowuok e pinje maoko kaka China mondo jokelwa ma pachoka obed kod lwasi makare mar lupo kod timo ohala. Wach ma bende gavana ma Homabay Gladys Wanga osiro kod teko mathoth anyato kotenore kod arita makare mag jolupo ma oserochore e seche mag dhi timo kilua. Shida kubwa ya wavuvi wetu ni wakienda kuvua samaki wa Uganda wanawakamata huko. Kuna Coast Guard wako huku na kazi yao kubwa inafaa kuwa kuchunga sisi kulingana na wale wa Uganda. Lakini saa zingine wale Coast Guard wanarudi tena wanakamata wavuvi badala ya washindane na wale wa Uganda. Sasa Your Excellency, najua just one word, wale wataelewa ya kwamba wachunge sisi, wapambane na wale. Gavana Wanga omedo telo ne jatend piny mondo pare jopur bende mondo weche pur kod pith mag mwandu kod kothe mopogore odhi maber kendo konyo nyiewo chiemo pachoka. Kufikia sasa tumeregister 14,000 acres wa oil palm ambao tunawajua na wanatujua na tuko na namba zao. Sunflower hivyo. Kwa hivyo tunataka kuwa namba moja kwa mambo ya ukulima ya edible oils, ya samaki na ya cotton. Komachielo, esemane Ruto odhi ya wayanga chakrok magoyo lam ne apaya mawuok sindo kaluo Kiabuya nyaka Sori ne osingo mar romo gi jatend piny ma Uganda Yoweri Museveni juma manyien mar loso kode ewi wach arita mar jolupo ka bende okwayo jopiny mondo kaw ting' mar biro rito apaya ma iyawono. Mumesema wananchi wavuvi wanateseka hapa kwa ziwa. Si tunataka ujirani mwema na tunataka askari wetu wafanye kazi pamoja, wachunge wananchi wafanye biashara, waendelee na uvuvi. Hiyo kazi nitashughulikia on Tuesday nikienda hapa Uganda kuona rais wa Uganda. Jatend piny bang'e nodhi Suba South mar limo kar pidho rech ma Victory Fish Farm kendo nyiso mor mare ni chenro makamano Oimore yonget achiel kod magin go mar nyayo chiemo pachoka kokalo kuom siro pith rech mondo kwan rech omedre i nam lolwe. Hapa ziwa Lake Victoria tuhakikisha kwamba biashara inaendelea, tuhakikishe usafiri ni rahisi na tuhakikisha kwamba tunajenga uchumi wa Homabay na uchumi wa Lake Region na uchumi wa Kenya. Jatend piny oyango ni magigin moko kuom chenro manitie agenda mare mar bero uchumi ma pachoka kokalo kuom yawo chenro mag dongruoge mopogore pachoka anyato alwora ma Nyanza. Limbe ni ochakore Nyoro kod Kisumu gi Siaya to kiny obiro limo Migori. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Nyakoromogi pod wantiere weche